Piny Kenya opuoyo jatend migawo mar omenda John Mbadi mowacho ni osebedo siro motegno e sirkal mare kokalo kuom migawo mare mar omenda. Ruto bende opuoyo riwruok mar ODM kod UDA motisi ni broad based kowacho ni osereso chenro mag sirkal ka Dr. Oburu Oginga bende oyango kaka jal mosekonyo e jiwo dongruok kokalo e broad based. Ne oloso e kind sidha guch kungo ma Kenya miluongo ni Sovereign Wealth Fund. To commend the Honorable Oburu Oginga, now the leader of ODM, for coming together under the broad-based arrangement. Today, John Mbadi is providing leadership that has never been witnessed. I can confirm to you, John, that when I write my book, you will have ample space on what you and me have discussed, and your team at the Treasury, of course, including all the other actors that have taken this to the future.